Judith Omondi, Ramogi TV, Mtihani House, Nairobi. Jopuonjre ma yawuoyi pod medo timo maber e penj mar kwano kod science kama nyiri to timo maber e penj mag dhok, kisungu kod oswayo. Thuolo ewi kwan nyithindo ma nyiri kod machuo king'iyo kwan mabende osebedo ka timo penj osediewore ka kwan mandikore ne penj gi ka pimo gi joma nyiri kod joma chuo, atamalo margi medo bedo matin. E higani, kwan jopuonjre ma ok tin ne 1.4 ne ondikore ne penj maduong' mar KCPE ka kwan 51.3 ne gin jopuonjre machuo, ka kwan 48.7 bedo nyithindo manyiri e penj manotim e centers 28,000 e pacho ka. Jatend migawo masomo Ezekiel Mashogu e kinde lando duoko ne olero ni penj ariyo manotim higani, dho ngere kod oswayo, kaachiel kod somo mar joma nigi ng'ol mar winjo, ne ondiko duoko makare ka ipimo kod higa mokadho. Penj 8 kamoting'o sigana mar Kiingereza, sigana mar oswayo, kwano, science, somo mar din duto mar Islam kod Jokristo ne ondiko duoko modok piny ka ipimo kod higa mokadho. The performance of candidates in each and every subject was as follows. The two papers, English language and the Kenyan Sign Language, composition recorded an improvement in performance in the year 2023 compared with the year 2022, while 8 other papers, English composition, Kiswahili Insa, Kenya Sign Language, Mathematics, Science, Social Studies, and Religious Education, recorded a slight drop in performance in the year 2023 compared to the year 2022. Machogu bendo yango ni jopuonjre manyiri kaka higa mokadho ne otimo maber e penj mar dhok kaka dho ngere kod oswayo, ka jopuonjre machuo timo makare e penj mag kwano, science kod social studies. In terms of gender, the performance of male and female candidates was comparable in social studies and religious education. However, female candidates performed slightly better than their male counterparts in the English language, Kiswahili, and the Kenya Sign Language. Male candidates performed slightly better than their female counterparts in mathematics and sciences. Kai pimo higani kod higa mokadho, medruok ne oneno ewi kwan jopuonjre manondikore ne penj kamoro jopuonjre machuo kod manyiri. E higa mag 2022, jopuonjre manyiri 617,775 ne ondikore ne penj, ka 612,887 ne obet kendo timo penjgo, ka e higani jopuonjre manyiri 689,798 ne ondikore, ka 685,017 ne otimo penjgo, mano momedore kod kwan mar 72,130 manyiso kwan 11.77 e medruok. Jopuonjre machuo higa mar 2022, kwan maromo 1,626,560 ne ondikore, ka kwan mar 1,620,965 ne otimo penj. E higani, kwan mar 726,513 ne ondikore, ka kwan mar 721,544 ne otimo penj, ma en kwan 16.2 ma omedore. E kwan gi, kauntis 10 ne nigi kwan mamalo mar jopuonjre machuo manotimo penj, ka ginyiso pogruok maduong' e thuolo mar kwan manondikore e kauntis go, mano bende gin Mandera, Garissa, Turkana, Wajir, Machakos, Nyamira, Baringo, Nandi kod Makueni. Mor kod ilo kwa kuma hukum skunde primar Manyanza kaluwore kod